Machiegni kendo, obila ma Machakos ondhiyo kilo 473 mag nyasore mane nie nyamburko mar Toyota Prado ka achije mane nie nyamburkono to ringo molal Miro. Nyamburkono oyangi ni noting'o nyasore ma nengone romo $14.2 kendo noywaye nyaka tesend obila ma Machakos. Achijego noketo obila e tuk paka goyieyo kane ilawogi e apaya ma Machakos Kangundo. Kaluwore kod ripode mag okwach kich ma Kiumbi, wachore ni nyamburkono ne otem chungo mondo mi otimne nonro e gwenge ma Kaloleni, to kata kamano dereva notemo medo nyono mo, gino manomiyo obila omuocho tie nyamburkono gi lisasi. Bang'e jogo mane nie nyamburkono noringo molal. Hata ingekuwa na nidi ya kununua.